kane udhi mano wacho ni ero ng'anyo nego beni chako tieno mane piny orugodo kawuono kendo kaono nego beni untiere ng'anyo gigo mano wacho duto kantie kacha nitie kama oting'o medo jopuonj lemo maromo 130 to nyoro kani loso iwacho kan jopuonje maromo kacha 52 ema osing mar medo lemo bende demansingi oketi koso semedgi wayude malong'o osemedgi lemo adier okosingi 52 gi kanyo chi watiego gi Teacher Service Commission e Kenya School of Government wademand mondo wane ni to promotions mowacho gi ose chak gi niwach ne giwacho ni gin en ongoing mawadhi mwayudo namba ni 52 ni wan gi heads mobedo heads bang kani waseketo wacho ma Naivasha niwach kani wan Naivasha inyalo paro ni wach promotions nodonjo in the month of January chak January nyaka sani ang'o ma usetimo wayudo ni heads mawa oseyudo promotions jogo manotimo interview igwelogi gidonje gine kendo wan gi facts bas deputies moko bo oseyudo promotion kane gine sifo koro gidonjo gin deputy head teachers wang'eyo ni ka gini is ongoing osudi ming'eni kane ine grade machielo tibedo deputy nyaka idonje grade machielo yes niwach ok dibed ni stagnate over the years miling alinga kanyo eke jok mosudo mowuok e grade ni to dhi e grade machielo mamage jok maromo 52 ma otese gi ntiere gi jopuonje mosayudo koso TSC gin jopuonj TSC manigi TSC omiyo jopuonj gi barupe to gin bende gin gi records ing'eni gimoro timre kar ka ma kamoro nyalo miyo wadog chien japuonj dwaro promotion kata odwaro transfer okelo wach mare to koyude ok oduok ni wach no tim ang'ono noyude koro mano tamwa kwano gimotimre e yo mar adier nyaka wadog ka Teacher Service Commission mwang'e ni gik mane wawacho gi miwa uru list mar gimotimre tadier kigocho tiro ni an nyocho semia barua mar ang'ono promotion to karakano mi ok ikonyo mondo wan be wabed gi records maber chik malong'o en ni komi to ni miya wach dipod iongego duokna wach ni setimo ang'o iseyudo mano ok gima timre kaka wagombo mondo timre adani make kanyo wakaw ywe masani koduogo penjo pod thoth